waridre nyaka dho wadnam chumbi kama riwruogo nagi Mombasa midendo ni Ramogi mokelo kanyakla joluo modak Mombasa no jotimo yiero ma jotelo mabiro tayogi e thuolo mar higni 2 mabiro. Yiero no Ismail Ochola ema oyier kaka jakoma bang' yombo Otieno Mware mane gilaro godo komno. Jafwambo mar Mombasa Joja oko noluwo ndach yiero no kendo koro miyowa lerno yo machal kod ma. Sa 2 mokinyi, jokanyono manie riwruog Ramogi ne jochope kituo mar goyo ombulu manie sikund primary mar Bomu e Changamwe Mombasa e bwo arita mager mar obila. Kae, apisas mochung'ne yiero no ne jobeda kiche gi list moting'o jogo ombulu duto mar gayo jomibadhi makidek chopo kanyo. E chenro no, jogo ombulu ne luwo chike duto maket gi mago mitao gi duol mar IEBC, kuma ichodo ni kalatase mopuodhi moting'o nyinge jochung' duto, igoye chapa manyiso ni opuodhe, kaito iketo alama eka iling'e e debe. Bang' mano, iketo ni alama manyiso ni goyo ombulu kendo okinyal nuori. Magi duto ne timore mbele apisas midendo ni observers kaachiel kod agents. Shomoroni, an Beldin Atieno, an e group Maria Upachi. Ajitokeza kawuono mondo ago kura. Alok katiba manyien, wachak manyien, water Ramogi e level machielo maber. Sani aneno ka process magiketo dhi maber. Wahope mana ni kamago ok bi duoge donjo e diere kanyo. Kamago ok ene mwaluore elections. Wabiro go kura, to kura neno kadhi maber, chenro ber, kibiro to kibudhi, igo kura tiwuok. Koro kura te en siri mari, wan mwang'e gima Ramogi en, kendo wan mwang'e gima Ramogi osetimonwa. Koro wadwaro viongozi mabiro chung' kodwa e gimoro amora kaka osebedo. Sa 11 modhiambo, chenro mar goyo ombulu ne olor, kendo kweno ne ochakore ayanga e bwo arita mager mar obila, ka jopiny mane rito gi liyo duokono to ne olor negi oko. Bang' mano, jakom mochung'ne yiero no ne olando joloch, kuma Ismail Ochola ne oyombe thuolo mar jakom mane ni kod mbi mapek. John Otieno Mware 219, Ismail Ochola 541. The winner is Ismail Ochola. Ramogi de mbele ne kata ne bedir kocha to se yiera koro wadugu kana chiel mondo watita nyakla Ramogi de mawo de mane bi madwaro akwayo playo TV wiki kiware chien bado yare chien Ramogi de mbele okwadu ware kaka jokang'ata chien Ramogi de ang'owa. John Kombo ne oyier kaka jagoro, Phoebe Omondi kaka patron, Pamela Okal kaka trustee, ka Ken Omondi to ne oyier kaka auditor e kind jotelo mamoko. Konyruok mane Ramogi ka omiyo wan kaka oganda, kata ng'atno man piny, to waduto wabedo ka joma ni karachiel, kamano. Kendo e Ramogi ka, ng'atno manyalo, ng'atno ma ok nyal. Ok kamano. Education fund mino kanya komo tuomono, biro ketowa e yo masawa. Nikech ot manyati osome, to ok nyaka bedie, ok kamano. Asego chuo piny kata wuoro ni kawuono mon ogo chuo sawa piny ka. Mon orwado chuo sawa kendo mamor ni wadongo maber kaka mine mag Ramogi. Omiyo wamakre uru mondo wati e tije mantiere monego bed ni wadonje kaka jo Ramogi. Lengo mag riwruogno gikoni en kelo kanyakla onagi duto mani Mombasa e bwo chenro mopogore mag ohala, riwruog saga, kaachiel kod chenro mamoko mag kelo dongruok. Katiba mne wan goyo miyo, ne wan no chinga kabisa. Koro wadwalo somo tegno, kendo nitie kuonde ma jodongo ka wan gi ne ywago. Ni ka ng'ato dak Mombasa ka dodhi dala ka ok oto. Dongo ne utimne gimoro. Wadhiro sober. Wawinjore. Sani kidhi e utu age nitie nyithindo mane okadho piny pok odhi skul. Mano adier. An nawacho ni koyiera kadwa natema tek ka wan kanyakla waduto mondo wabed gi Ramogi Foundation, Ramogi Education Fund, Ramogi Education Fund. Maka nyathi okadho maber wabedo piny wapidho nyathi skul. Ramogi beta diwa. Waendelea gimaendelea. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kora mogen thuolo machielo mabende